Erokamano nyikwara Mugajwang kaka watime pile kaendi J Media wagompaka oganda go iki mabende timo limbe mag gi kuom Ajwang Junior kendo wayango kendo wamenyo kanyo endi ngima margi. Kawuono ni endi bedo mamor ahinya ka bende nyadende matin otimo limbe J Media wabiro winjo sigana mare kuom gigo eki motimo kuma ne oaye gi kama osechope gi sani endi kaka rawera mapod tin. Mapia pio ahinya nono nyadende inyalo kisi jopiny ni luongi ni ng'awa? Dholuo dhi school. Okay, kuom nyinge luonga ni Mawisa Wuor. Ang'era kaka Subabeto ama na Migori social media platform mag ATIN. Inyalo yuda kaka Subabeto ama Mawisa Wuor. Yes. Mano nyinge gi kende. Ka ng'ato penji ni Subabeto kata Migori en ng'a? Iwacho nyinge gi mano ngiso gi dho kisungu ne identity mari. Yes. Kumachielo tiyo mana gi nyingi wuono kawinjo kimedo ng'ato bathe ngiso ni seche moko pod ine kanyo endi ngasno mar ng'ama ni kende. Wacho ni Mawisa Wuor nying baba wa ma ok aparo no kamedo. To kendo I don't think I'm necessary. Mawisa Wuor kama no endi. Koro Mawisa Wuor ni Nyamigori dongo Migori kusudi ben ni Nyamigori modongo town. Nyamigori modongo town. Dongo town. Ngiso ni weche madala seche moko bagi matin. Mana matin. Kaka dholuo ni samoro bagi. Lakini wabo gwere mocho. Okay, adano mondo wagoye mbaka matin kuchono gi ngimani kaito bende wajiwo rowere kuonde mopogore kati biro ng'isa ni ang'o gini go eki miseromo go e ngimani mabende osechandi ang'o mosemori ahinya kanyo endi kaito bende wabiro mana luonge ni odiochieng' mapiyo ahinya. Ang'o gini mabende itimo e mbui kata chande ma bende oganda nyalo yangi godo? Okay, anang'era gi Miel. Inyalo chamo ngoma maber kabisa. Inyalo chamo ngoma maber. Makata sani ka mi thuolo mar chamo ngoma inyalo chamo ngoma maber. Baya sana, malich maber. Koro Miel disigi kode kanya ni mitima indoors koso di beni samoro ingi group moro mutime go koso tema kendi. Ginyatimo kenda kalore ot kae. Ifanya tu peke yangu. To kana tedano luongi teri a nyasi moro ni dhi Miel ne oganda mano be nyalo. Okanyal. Miel lakini okanyal Miel kama dhano nitie. Okapar. Mara jawa ma ji Miel ga kacha for maybe 4 hours mano kanyal. Mano ewi. Mano ewi. Itimo ga moko ma short kata bende macheko. Macheko gaber. Subabeto kata Nyamigori sani timo tich mane mabende in godo ma inyalo ng'iyo ni ma idi maber ka kilo na kata moga mesa nitie kamoro be mako koso pod ing'at mamanya yore go iki magalam. Sina ko kuom sani pok ayudo gi tich moro. Koro ngiso ni seche gi eki in ng'ama pod manya kayudo kamoro to nyalo dhi to nge kam nyalo wacho ni mako ni kaka ma idhi. Maybe easy ma short clips maga matime TikTok gi ema labda natone ka Miel maber then nato bina inbox ni 18 mo maber ka papar ni tim kamano with a big up to what US wanani pia support sana. Okay, ngiso ni kare gini nigi ohala moro iye? Okay, ngo ala anyalo wacho ni kwangu ni bahati. Chalo gweth. Chalo gimoro ma nigi gweth iye kata hawi. Dawach kamano nikech nyalo okay TikTok anok chula. TikTok hainilipi kabisa. Gima chula kwa mfano katimo video ingine ne TikTok. Akao video ni upload kwa Instagram. Alafu kidhi Instagram page mari bodo kama most nyana ni follow ni awazungu. Koro sechega inyalo doka post video mana time TikTok akatinga tere Instagram maka joloka oneno wow nakao poa Joroche. Oh yes. Hawa ni pia support. Koro sana ngiso ni utemo wacho ni bende sere miyudo mana jogo eki ma mi kokalo kuom tipo magi mikete mbui kata chande. Yes. Ngiso ni kitimo tipo maber tichaki tere live mari Instagram to jomoko neno maber nyani kuom timo maber nyalo kawo mai ni nyego credit. Exactly. Kwanza gibiro gani hey upoa utafanyaje kawo mai nyegodo lawni tim kama. Kwa mfano kawo mai sibimi timodo kugine video no kumora. Adhioro ni pesa nyusi maber. Yes. Mami bedo video bedo gi quality malongo. Yes, wanafanya lakini an support bora bedo kum Kenyans hakuna hata moja. Onge kata chiao. Support mang'eny mayudo ya kum
jok mokia wazungu jok mokia ipok ni romo kwa pok na romo go wananiambia tu super jikaze iko hivi na hivi na hivi na hivi unaona kabisa. To sani endi nikichambe seche moko asebedo ka romo kodi e weche go iki mag TikTok kichamo ngoma matek matamre gi nono. Dhano neno wach ni nango, nitie joma mor gi wach ni tangi nitie joma ok mor gi seche moko nikech nitie joma miel kamano. Gineno ni jago ni osebiro ka mar kethonwa platform ni. Ere kaka yandol joma chalo jok ma seche moko biro inbox ni gi intention moro ni miel maber, wanyalo dak ma kamano endi. Gintie koso gionge? Ging'eny, jogo ng'eny sana. Kwanza piny luoko ni ging'eny. Ai, ung'eny. Yonda ng'eny kabisa. Ai. Ging'eny mikani makoro nyisi adieri ni wondi ging'eny wako wengi. To puchuni poko lor. Dak lor kech hapana. Kore diero gigite jijuako wengi. Ging'eny. Ayera chiel kende. Chunyi poko yero mar jara chiel. An kochono nyaka bed gi ng'ato, kanyal bet ng'at mong'ere e social media. Ng'at ma jo piny ong'eyo. Ng'at moro ma ji okia. Ng'at moro mokia radio dhie Facebook, dhie Twitter, dhie Instagram, okia gigo. Tango midwaro ng'ama pok ong'eyo to inti iseng'eyo. Okadwa ng'ato beda ng'ata. Moko rongo jomoko kendo. Okadwa nonena kucha gik matimo. Mane gima itemo wacho kanyo ni mondo mi kiubed kikor ka kori. To dak nen bo bed kor ka kori. Ero kama na nyako mondo wajiw rowere ma pod tindo bende nikech sani endi nitie line moro mar TikTok bende iselose no endi odongo mapiyo ahinya kendo rowere matindo ni kode kendo time moko mamoko beyo moko be ok beyo moko richo moko be ok richo. Ere nyalo jiwo rowere ma sani endi tiyo gi TikTok e yono endi makare to jogo kima tiyo kode e yono endi ma ok kare. An joma nyalo jiwo okanyal jiwo jok matiyo kod yo makare kata yo marach. An anyalo jiwo ng'at maneno jok matimo gigo. Joneno. Lelo yetek. Joneno inene gimineno. Yani ne gi wangi to kal koko mori kal kechi TikTok oting'o gik mang'eny. Kae motimo lesbianism, gayism, adi cult. Illuminati bende yeka. Well, wacho ni oting'o lesbianism, terruok achiel kata bedi achiel gi jago no ndima ine tich achiel jo manyiri. Iluongo gi na bang' chieth. Bang' chieth. Joma chuo ma bende terore kendgi giwegi. Gayism. Na cult, Illuminati. Cult gi jogo gima lamo kanyo endi mudho teko mag mudho. Koro itemo na jiwo joma neno. Koro joneno gima wuoyo go. In ne ka wang'eyo ming'eni daki wezi assume. Ne gimineno no to kal. To nitiere jago moro kata nyadendi moro ma bende sani endi pok odonje TikTok, pok odonje Facebook. Inti sa donjo ing'e gik man kuno. Inyalo ng'ise ni odonji koso nyalo ng'ise ni oweya kaka odonje nikech sani endi piny dongo mapiyo ahinya. Ana nyalo nyise no donji. Odonji mondo me obed gi knowledge mona. Obed gi rieko mathoth. Obed gi rieko mathoth asikwe ni kik asitumike kama ng'eni ka waskise donjo. Nitie gik midhiro ngodo mang'eny. Kabisa. Madhi ya upachi, moko dhi ya upachi. Moko nyalo duoki piny be ki giving, moko nyalo ting'i malo. So ana nyalo kana de wakujo ingia. Nyalo jiwogi. Anyalo jiwogi gidonji. Mondo gine kan giwegi. Gine kan gela. Giwegi to ni mondo pimnegi. Donja. Gine koro mondo giyier gi chunygi nyato adwaro en ang'o ma seche moko ka itimo tiwinjo ka mori kata bende nitiere video ni moro misetimo modhi viral kabisa ma jomoko gocho kata pinji ni to gini nitimo nang'o? Ntie lakini an video no kana time lakini okang'eno nyalo bet easy sikuwa najua inaweza enda viral. Sikuwa najua. Be oko ber. Ne en video mar JATHUM mane koso ni losa. Ilikuwa ya inda. Kas gina timo blood dry rwako lao moro moko go pass kama giskat moro mani nilikuwa na katu vibaya maji wanyani kienyeji. Kasti chamo thum maratari. Chamo thum. Ngiso ni promote inda kato bende yudo ka thum no ji no dugo kaka ni Miel. Yes. Nigero lipenda sana. Kabisa. To ginang'o gini kata bende en occasion mane ma osechwanyi mokale TikTok kata Facebook online work kind kata work mar online ka. Ang'o mosechwanyi moloyo nikech ang'e ni sama gik moko moro nitie gima osechwanyi kanyo matek sana.
An gima chwanya ga mogik e TikTok kae, by the way TikTokers mnanisikia. Yani ikia ng'ato ukiai okiromo kode gimomi wang'ere mana TikTok. Tisiko gi ayani madongo e comment ya hey okatano biro live obire comment mayani marom kama to ngati unjui video nako kumori ka okumori to we record pita tu mama pita tu tigi mitimo kama ya ntika gwela kisundo mbele yawa ngato yani toko yani giyenya midheri mato nwaromo goku ero kama na nyanye kora moga joang watemo goyo mbaka kaindi koda Subabeto kata bende Nyar Migori kaindi mabende yango no Ngimane mar social media kanyo indi motelo ne bende rombwa kode ma kawuono watemo ng'iyo Ngimane kako osebedo kodango gik motimo kendo bende achiel nare mabende romo gode pap kaindi e seche motimo tijege kanyo indi mag chamo ngolo kanyo indi e tika toko mare kata bende live ma sani indi dongo mapiyo TikTok no indi to bende wacho ni moko kuom tipo go eki ochwala Instagram, Facebook e kinde mago eki mamoko. Okang'eyo ni chako tijni karano. Koso yudore ka inyisa chake. Gini okay, ani Miel nentiere ba. Nero Miel arechon. Miel ni arechon. Kata ne kode team. Baba wakade ngima do mi wasigana mari. Do mi usigana baba wane jambaka inyange wapea sigana. Gini nwachako chon, aparo kinde moko chon ka pod watindo, gimoro class 3 4. Wano dwa nyiri 4. Koro baba wane ketwa ni Miel ng'ama wang'olo ntie pesa mane okete mesa kama. Iketo gi mularo. Ng'ama wang'oloyo pesa ni anaenda nayo. I super nonge Miel ma pesa nilikuwa naenda mimi naenda nayo kila siku. Koro gina dongo kantiere nilikuwa napenda. Yani kimora madhigi video anenore picha anenore gino ne ber mokalo kala sani koro chako video tulo mari nyalo bedo gi simbi inyalo timo video sama idwaro no koro support marge madwaro koro marge magikelo ya wasawi kaka wacho no edi ka dibere gi support minyalo miye mondo bende odhi angas machielo kanyo indi kokalo kuom weche go kimaga e chamo ngolo kanyo indi okang'e ni tani indi jothumbe ng'eny nitie moseneni ki Miel mondo de gombe ni gole kod gi video koso mano ine mana Miel mogi ge TikTok anjo ga wuyo go tena lakini okay adwani yude antako ni get clear an gima anyalo ero mondo yani kaka timo video ni ber na mokalo kaka time kani mabedi mabere mono ber na mokalo lakini nadhi tuonyora kacha for 4 hours mana di wundu okinyal time kaka jomoko time cha akia lakini onge giteko no kaparo gima ng'ene nyalo timo mostly do ka gitexta ginyisani agolo wende ni team na challenge alafu team na challenge wende ni monior na mondo en bodo odhi omejo piny oneke ka thom na chalo kaka mimi exactly mane gima timo but na onge lesha wote okay ngiso ni in gi tudruok mararia dio thombe gi na onge lesha wala ni jo okay ro kama na nyaka nyuini ni jo thombe go kimi jo Subabeto kata Nyar Migori Samigo lo thumari manyien kikiyo team ne challenge kaito bende weya nyako promote Subabeto kanyo indi yore mar bando donde ero kama na nyaka nyoindi koro dhi mbele gi twak ni indi mari mar sani endi ni gi followers adi TikTok kama TikTok angi 11,000 imagine mano ber mokalo 11,000 nitie ng'ama sani ende nigi followers miare yogo mono chapa lo pachiel nigi 11 Instagram nigi 12 Instagram nitie 12,000 yes mago kende kama bende goe touch kanye magoe touch makanyo ko kinena to ge kubidi nena Facebook kote ni kata imo kata hapana imo siko Facebook niko lakini si sana oinji lakini okikete pitch ni gi ahinya ukakete pacha bia ahinya sana pacha ntie TikTok gi Instagram kama mako matek na iji Instagram nikech samoro kanyo ntie gi miyudi ayudo gimoro ero kama na yenye kora muge hata mwango mpaka kaindi kata bedo ko mpaka gi ilongo ne Migori kata Subabeto Ngimane mare mara chamo ngolo kanyo endi joma neni kata osipeni mani somo godo nitie moseneno kaka Miel mogoche ni tich mitimo ne ber koso iro mana gi strangers ma iro moga chelo mokwongo okay anayiga kuom gimoro achiel baba lelo baba dwe mokalo iga mokalo dwe mar adek mos mokalo en no yie gi gima timo en owuon no se ai baba no yie wuod Migori no yie go kabisa
Minwa be koro kosegona nitik. Minwa swacho no sawa. Okay, chake dogo. Nyanya kacho kacho nitik. Alafu my family from TikTok pia wamenikubali. 12,000 people sisi pata kama wanipili. Ngiso ni giso iye. Yes. Kabisa. Nyiso ni gise iye kode gini 12,000 wamenifollow. Ya koro kuse iye kode wa mai. Okay, nyal tamori. Yes, koro gima dwaro ni support. Support margi. Support maru. Support maru kanyo endi. Chopuru mondo bende kapok iluwe, kapo inyalo comment mondo ing'ise gima idwaro. Inyalo ng'ise ni tim kama mondo wuog maber kanyo endi. Ok ang'eyo ni sani endi to be nitie mawuok manyien. To oganda moko time e yo mopogore. Oganda moko miele, oganda moko winje to timo challenge. To inti miele mondo dhano ne. Sama imielo thum ng'ato kata imielo thum jathum moro modhi. Benti jathum moro mosemanyi ni kae naromo kodi iluonge ni ng'a. Thum ne tema mamit. Gina sayudo mang'eny sana. Asayudo mang'eny. Isayudo kuom jothumbe gi eki. Koso kuom supporters margi. Ni yao, ngeni kitambo ni awachna mzelo. Kitambo niseme ati niko na namba zao, maana hiyo monoromo kodi. Romo kodi kama. Ngato lokimilo thumbe mabero manyi su enango konya gi namba ni. Uwa mai. Koro kenyale dingo kanyo kamano. Ngamanyalo tamore bet gi namba selem. Onge okenyale tamori. Kata jongo jona ko kwai ma. Ami chap. Yedo mabe. Ero kamano to bende nitiere gi paro moro mar bende bedo kata tiyo e team moro achiel gi osiepe gi moko magombo ni bende seche moko feature video mari. Kata ng'ato boseng'isi ni agombo ni wamiele kodi ama mondo neno. Yeah, mana ido comment na sana ni TikTok naipata. Yudo ka jomoko nyalo mondo time kodi video mondo gin bende ginene. Mana yudo. Yes. Ero kamano ahinya kanyo endi watemo goyo mbaka bende sana no kamayo wang'wa kaendi matamre gi nono. Agombo mondo bende ng'is jogi eki kata temo wuoyo gi jonyuol. Nitie jonyuol moko be nie TikTok. To kogombo ni nyathine odhi kuno, ikete neno miende man kuno. Inyalo ng'isogi nang'o? An anyalo kongo penjo janyuol ne tang'o motime TikTok. En ang'o motime TikTok? Yeah, en ang'o motime TikTok mondo ne gik maricho. But then an awinjoga marach sana seche mano kama mama ng'ungu mana maduong'. Ai! Upodo yuwa mo. Iwachone gi nang'o? Ok ber, iya ibambi. Koro ng'iso ni nitiere higa moro ma kogik to koro onyalo mana bedo kanyo mondo ne. Yes, beda kanyo mana mar neno ile mar poteza time cha. Yani beda kanyo mar watching. Ok ni mama mogangore maduong' ya utimo marach. Chamo ngolo maratari. Tinde gi nyakwaro. Uwinjo kanyo ni kora moga jwang ka bende itiyo sani ang'o to we TikTok na joma tindo. Yawa. Mondo bende ochame ngolo. Miwa space. Gichiwo kanyo thuolo ne joma nyalo timo mano. To ok ni bende ni nyakwari, ni kanyo, chiwoni ni kanyo. Koro umiyo tich matek ahinya. Gimiyo ati wabet gi jam. Jam pong nikech joma dongo ng'eny TikTok. Ok ni ging'eny nang'o? Mana joma dongo ba bende timo challenges moro be joma tine matemo. Yeah, challenges mok ni kare kabisa. Ing'e challenge maka ng'ama duong' otimi wacho ni kusawa. To macha othule gi malo ma hapana. Okwede wakil kanyo mamalo kendo bende Subabeto dagi kanyo ni joma dongo. Kanyo is not. Wathegre gi weche mag TikTok. Ke challenges mok meku. I insist. Ero kamano ahinya kanyo endi. Ka watieko ng'iso jogi ni nyalo yudi nang'o ng'ama gombo ni mondo neni odwaro rom kodi one utim kode challenge odwaro ni mondo bende imiel ne thume moro like mag tudruok kanyo inya yudi kanyo inang'o Facebook, Instagram, Facebook. TikTok yuda kaka Nyamigori _ yangu nini ntongaje @Subabeto Nyamigori @Subabeto username yangu ni Subabeto but ongea kanya Migori nyalo yuda kanyo IG nyalo yuda mayot sana en Subabeto SUEBEBETO Subabeto Facebook Subabeto pia pode mana Subabeto yawa ni auru follow ya konya follow Subabeto mondo chako gi ngas machielo kanyo endi nitie line ma okituomo kanyo in YouTube channel. Yes, YouTube channel niko nayo na chako chon sana lakini naduga bet piny mos nje kaka jok mano tiyo go tukuelewana no kwa winjore on tie group mano tiyo go telo mokwongo mana dia rusho gige wagote so kayudo gige tishin tanzisha lakini YouTube yangu pia iko ang'o mane timo no
nilikuwa na act. Oh, in kanyo anyalo golo movie. Yes, I'm good in that. Kama na nyang'e ni samoro in gi movie moko ibiro golo mbele kae. Ochiek. Piny biro neno kanyo nyikwara Ramogi Ajwang'. Kendo wangiso ni med mana lowo Subabeto kanyo mondo ing'e ni tang'a timore jikon mare. Onyalo tedo kanyo movie matamre gi nono mamiyi siso mar bende bedo achiel kuom jofwambo kuom jogo eki machamo golo kata magolo movie. Wach mogik miwego jopiny. Wach mogik manyalo nyiso osiepega mag TikTok sana mawuoyo go nikech ang'e ni gin dhi trend TikTok more than YouTube ama Instagram pages. An gima nyalo kwayo king'e ni gimitimo no teri maber to nigi future mbele nyathi watim gimitimo no kaber tim mwana bo wuoyo to kwa bikonyi mbele gi gini Jamiel mami mogo mama Miel Erokamano nyikora Ramogi Ajwang' bang' bende ka oyueyo kanyo endi maro oduogo kachielo machielo kendo bende ne penjo go eki ma adwa bed godo mondo oyangnwa kata olernwa tiende gi Subabeto Nyar Migori ka endi nyako man gi lony marariyo to eki mag Miel kendo chamo ngolo pod wan kode ka endi studio mara AJ Media Subabeto kata Nyar Migori nitiere bende oganda mosebedo kanyo endi kolap dhogi ndong' mokalo ewi weche go eki mag bedo kodi relationship to kar mondo mi ochomi tir kuom ranyisi iyudo ka okawo pichani moro kata video moro mitimo gi ng'ato emogede kendo bende rachne mokalo kanyo joma kamagi bende iseromo kod gisado ing'eny ere kaka be itimo reaction ma kama endi iduoko gi nang'o okanyal duoko ji te iwinjo samoro kata ka ne live onani attack kaine live makoro ine live one yataka kono ginyingi ma pek lakini sisi wajibu wote mi wenda na moko ale moko kadua tanano ka bende oledhi moko mag mbui bende nogolo nonro moro mawacho ni seche moko dibed ka ini achiel kod iluongo ni jangolo Marahuma Papa T wach ni iwacho ang'o nikech sani en wach ma bende piny kuodho marach ahinya kuom nyingi Doke AJ Media. Hiyo ni story manombaka. Manombaka. Manombaka ngiso ni onge adieri. Onge adieri. Papa T ni msanii. Ana Jamiel. Koro Jamiel kongere gi JATHUM kiser. Une tich. Wane tich. Chalo mana ka jagoro uturo moge jago bul. Yawa. Ogo bul to beta gonge. Koro ngiso ni bende kamutiyo en Papa Chiel. Okay, Papa T en mana kaka manainda kaka manelisha kaka manokoth rungi. Ok samoro beje moko wacho ni Papa T ni to dwa golo video moko mang'eny ni gole kanye kata ni romo kode kanye mane penjo machano jopiny Naromo kanye Papa T nikech video ni yose nenore ayang' iri ng'ama penjo duol mano ni Kama mjege wacho ni samoro iber ka samoro ni maling mok dangisogi ilenga linge Papa T ni JATHUM ana Jamiel no katimo video ne tuwaromo wacho ni konyalo timo challenge then tukaenda tukafanya challenge koro timo video ne kakoro un kode yes tunatimo kono kode alafu okay ni video mwatimo maybe kwa siku 3 ama siku 4 maana video timo dichenga chia ni video mang'eny so mi wana zipo koro chando ganda moko ni samoro dhi daku no dwe yawa uri amboka mana Erokamano nyanya kwa Ramogi Ajwang' penjo machandi no waseduoki kendo bende Subabeto kwero kendo tamore nyim kamera niendi ni kawuono en onge kanyo endi gimoro amora mane kinde koda Papa T. Yes, kata kok Papa T onge JATHUM moro amora. Kinde na katimo video gi any one of them. Kata wano chiegni golo maro. Kata wachigni golo. Wacheka wakati la kochaki. Erokamano nyaka nyanya kwa Ramogi Ajwang' mane makelo giko mar chenro ma kawuono med lo Ajwang' jure kendo subscribe e channel mare mondo yud mathoth manya kotenore gi bende matuch pacho ka ndi pinje maoko mag ohala ng'e JATHUM mari e chenro mopogore koting'o koda mago eki mag chike luo matek ka ok kamano to wanere tielo machielo.